Wechegi kendo ibed kodwa nyaka giko. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. En romo mane jonon siasa wacho ni ne dhi nyiso pek mar ji adek: jatend piny William Ruto, jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Kata kamano, e nyasi mar sidho jadolo ma Jokopere Diocese ma Embu Peter Ndung'u, liet mar siasa ne ok onen ahinya ka jotelo mane oloso ne okwayo ni jokenya obed mana kod hera kod achiel mar paro. Chris Owino miyowa ler mathoth. Nyasi mar sidho jadolo mar ang'wen mar Jokopere Diocese ma Embu Peter Kimani Ndung'u obedo siwandha mar kelo kanyakla jotelo mag siasa ma osebedo ka ok nere wang' gi wang' e pacho kae. Jatend piny William Ruto kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta oromo kuom thuolo mokwongo e tado achiel bang' siemore wang' kuom thuolo malach. Mae thuolo mokwongo ma jotelogo obet kanyakla nyaka ne Uhuru sok wang' Ruto kuom maye jorit mage, duoko piny omenda ne apisi mare, kaachiel gi temo tudo anyuola mare kod ketho mar bedo gi bunde ang'wen ataro mar chik kaachiel gi tude kod ng'anyo mag Azimio e chak higani. Kata kamano, Uhuru mane nenore ka chunye opong' gi mor oyudo rwak masironyo kowuok kuom jopiny samoro amora mane oluong nyinge kendo kwa jotelo ma pacho kae mondo oyal injili mar kwe achiel mar oganda jo-Kenya, luor e kindgi kaachiel gi weyo siasa mag akwede. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mutarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. I pray and I plead with the church to continue praying for our country that we may live in peace, harmony, we may have a secure country so that we can be able to worship God and raise our families in the country that God gave all of us. Uhuru omoro jokristo mane oyuoro e nyasino bang' wacho ni kindegi oonge weche mang'eny kendo ong'icho mana kod wang'e. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mengi. Mi naangalianga tu TV na kusikia radio tu. E kinde twak mare kod jokristo, jatend piny William Ruto ochiwo report card mare ne jatende machon Uhuru Kenyatta kuom lero okenge ma osegoyo e chopo chenro mag dongruok mane gichako kode e sirkal mar Jubilee ka kido manyien mar somo mar CBC kaachiel kod chenro mar gero udi. Nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hawa wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu. Ruto bende odwoko jodolo mag Jokopere manyocha osiemo wang'e kuom nyayo siasa mag miriambo, rem chopo singo mage kaachiel kod tieko mibadhi. E dwoko mare, Ruto osingo mar dhi tieko midhiero duto ma okwako okumba manyien mar thieth mar SHA. Na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind. Nyasi ma kawuono bende okelo kanyakla William Ruto kod jalupne machon Rigathi Gachagua nyaka ne thiche oko e apise dwe mokalo. Kata odoko ni ne girwako kode machal, pogruok e kindgi ne chal otieno kod odiochieng' e kinde ma Gachagua obet milambo to Ruto obet nyandwat. Kata odoko ne ok omiye thuolo mar loso kata bet machiegni kod jotelo midewo, Gachagua oyudo mijing'o kaluwore kod rwak mane omiye kod jopiny e kinde moro amora mane oluong nyinge. Our former Deputy President Rigathi Gachagua. Rwak ma kamano nyalo miyo Ruto kod jalupne Kithure Kindiki wich bar maduong' bang' jopiny remiyo gi rwak machal kod mar Gachagua. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, and your Deputy Professor Kithure Kindiki. Chris Owino, Ramogi TV. Lakteche